Kamano mara maite jara Malulu TV ene kinya makare ma indien chero mar kuku mar wach mikelo ne kine kakinde kodan Jeff Lombaka oteno makawuono ni riantire kodon rebu ko tieno ma Thomas obed wadwani mondo molos godo koni kod koche weche madhi nyime e piny mar Kenya ka achiel kod weche go motenore kod dongruok mar oganda akaw thuolo ni mar wach studio marwa erokamano kawuono ni yonge mosruok mos oganda wa mane Lulu TV aber ka onge mosruok mar makol mitgi lwet awajo afwane mana joka janamne oyawre uru kinyi masani fwane gi Yesu afwane gi Yesu paki bro wacho ni gi nyingi be anyinga iluongo ni Kotieno Thomas Omondi awuok Kisumu Northward Nyayo Saulu aspirant bende mar Kisumu Northward sa yiero to poko chopo asa yiero podi to ingeni yiero be okochuno nyaka jiritai niwe ngiya ni nyama tiyo to kangani nyalo bedo ni tiyo kanyo nyose dong nono to koro ngama tiyo no ema mondo mithuolo mondo odhi mbele gi tich ngama tiyo ma mondo mithuolo mondo odhi mbele gi tich mano en Kotieno wabro donje wachno ero ar gik ma bende samoro isetimo ne oganda weko sani ire koro wang'ene wadonje akireke ke piny mar Kenya nitiere kod weche mathoth ahinya wantiere kod muochno ero mar coronavirus odiochieng' manyoro kane winjo ker ne owuok mager ahinya ka owacho ni koro kenge koro nyaka kaw nyaka wabed jomotang' gi weche mopogore opogore kapok wadhi e mano in kaka Otieno Koyo nyalo wacho nang'o ne jo Kenya paro mane minyalo bedo godo kotenore kod weche giki mag muoch mar coronavirus tuoche kobiro to wawacho ni magi gik manyaka walan from nikech gimiyo wadongore mokwongo wadongore kiath nyithindo madhi skul bende ng'iyo ni to gimochopo wani watimo ang'o mondo wayud yadhe to kidok piny ne ng'ama ntiere piny ma samoro ok ong'eyo maler en to kineno ka ji kaka tuo koro omonjowani bende kaka koro nyaka opuonjre nyaka wang'e niya to kuonde mwadak be wantiere maler bende ka wan tuo to kwa muonya Panadol be wadhi osiptal wawacho ne jomoko ni ma en gima chandowa omiyo tuo ma corona en gima obiro apoya nono kendo en gima tieko dhano to nyaka wan kaka oganda nyaka wang'e ni to wanyalo kawo steps mage mondo wa protect jowa. President nyose wuoyo tingeni seche ma this is a decree from the president usually and we are in a state of emergency and that means ni one so much vulnerable makokwa tang to gini nyalo ywe wa oko kore omiyo mkakati ma olandwa ni nyaka wakawo nyaka koro wakawgi kik ng'ato ne kata ni seche moko Otieno kobiro kata liel kanyero to kumoso ng'ato to wacho ni tinde dongene ne tinde okumosi dhano nyalo loke siasa en mana precautionary measures ma ji nyaka kawo ni mondo wageng' tuoni seche moko ane ma akode town kata akode Nairobi kata akode kamoro oko tabiro chaka mosi e gweng' kanyo bukiza hii koro nyaka wakawo mana precautions and bende public places binyaka koro wae iparo ni oganda wa onego bene sani ringere sama kama samoro jomoko nyalo bedo kod buok ahinya gin kaka oganda ma bende koro samoro winje TV samoro ng'eni mai winje radio kelo buok ne oganda joma chalo kama giki gin to inyalo nyiso gi nade ng'eni gimoro amora kodonjo to ji nyaka buogi omiyo buok mokwongo to en gimochuno to gima nyaka wanyiso oganda ni tuo osedonjo penjo en ni be tuo nitie to duoko en ni tuo osedonjo waluor ok waluor en nitie koro nyaka wang'iya ni to wadhi timore nade kaka oganda be wanyalo ritore ing'eni en tuo machalo gi homa maseche moko bende ok inyal ng'eyo nikech en homa moro en ani homa miluongo ni kaka jomosomo yath biro ng'isi ni en corona osebedo mana kodwa ka but strain manyowuok makore wacho ni COVID-19 koro en bende obire gi yo mayore ing'eni tuo mana kaka iwacho ni in gi malaria ibedo gi malaria kasto bedo malaria plus chako bedo malaria plus koro corona be otimwa kamano to yudo machielo biro kwa jite onge ikruok maber to gima bende timore ng'eni yath bende kimanyo ne gimoro to mondo be tested mochop kama kodi tiyo kore kaka yath nyaka ukaw kinde moro malach
Omiyo jowa magin jo science bende temo sani mondo wayud yath manyalo konyowa e thiedho corona. To ok en gima nyalo timore e yo mayot kamano. Nikech ing'eni the testing procedures to give the duration of time midwaro ni yath okaw mondo obed approved pogore ga. Omiyo fingers crossed wang'e ang'eya ni wanyalo yudo gima konyowa kaluwore gi yadhni. To daher mana nyiso gandawa ni precautionary measures mosemiwa matindo tindo ma kik mos ng'ato fwane nyalo fwane ng'ato kik iriwri gi oganda mang'eny kik ibed e crowded places. You know, sani bi yudo ka nyithindo bende olor school iloro school nikech nyithindo riwore geng'e ni mano is a public place. Kora ng'eyo ni seche moko nyaka wadhi e chiro to kata kidhi e chiro an gi ginena moro kama mana nyama matin ineno kama ma ibedi chwade lweti kise chwade lweti idhi mani supermarket nyalo nyiewe ti ibiwire lweti ma kori wuotho ga wuotha ma samoro mara miero to iluoko godo lweti kora ageto mane lweta ne kise gete lweti eno kodwa pi ti wire lweti kama and kise wire lweti to oruma koro in maber and then you avoid bende kikimul wengine because en ok en airborne matingine kidhi mulo kama indi momoko kanyo to donjo kuon. Yes. Erokana nyati paro nade nyaka sani koro okenge ma sirikal osegoyo kata to ma sirikal osekawo up to the point ma walose niri. E paro ni wan maber koso? Ok wanyalo wacho ni wan maber ahinya. To we are headed towards the right direction. Because ingeni kaya thonge Kenya we are a third world country. Mano gima nyaka wangi. So wapongeza president wa nikech okorito ni mondo jiotho. Ineno kane wayudi achiel to yudo moko kendo. The president yini endi dhi landore onyalo landore ka bushfire. So nyaka koro wakatele. So gima the president otimo is commendable. And wawacho ne oganda ni mondo gini medre wabed gi yo mayot makata ji ariyo kende man kode gi wanyalo thiedho gi mapiyo piyo kata wanyalo manyo kaka iwacho ni wa quarantine gi mondo gibed kendgi kimanyo ne gi yo mabende thieth nitie. Nikech bende iwacho ni gini wacho ni coronavirus bende ka in ng'ama exercise and ikaw this flu medicine for now ibo yudo ka mari nyalo dok piny kendo nyalo chako you can manage it. En mana ni en gima spread. Mana kaka player moro ma Chelsea ilongo ni Hudson Odoi en bene obedo gi symptoms aina gi but bang' kinde moko matin koro dhi maber kata mana Teta bende Teta maen coach na winjo ko wacho ni sani winjo kene maber orito mana mondo mikuru luongo chako dhi nyime gi tich koro ng'e moki ng'eyo ni to ko chako expose to nyalo chiwe ne ng'ato koso konyal chiwo. Koro magi emomiyo steps ma the president olando the country gin gigo manyaka koro wala. E paro ni dakteche wa sani iri koro nego bed ni timo ang'o gini lakteche wa mantiere osuptende wa mpogore kata sub county hospitals giki. Gima dang' wawach ne dakteche wa sani en ni ok onego bed ng'eni ma gimi paro daktari. Daktari onge safety and precautionary measures because maji gik ma ipuonjo gi school. They are able to deal with anything. And so gima nyaka wakoro wach kata gi the authority ma miyo gi funds en mana ni nitie gigo facilities maka onge osiptende wa tema nyaka koro wakel nikech gimbe nyaka wa protect. They know how to protect themselves. But ka gik ma gi protect themselves onge ka ginyalo konyo ji. Nyaka wachak gi dakteche wa avail gik ma these things manyalo konyo gi mondo gigengre kik giyud tuoni eka giyud kaka ginyalo manage moko machielo. Yes. Erokamana ahinya Kotino. Obiro kawiyo matin ka itwaluge thuolo mar ariyo ma inde kuku mar wach kod anje falo bakantire kod Honorable Kotino Thomas mabende en achiel kuom jogo eko mabende koro lawa ahinya kuom nero mar Kisumu North. En Kisumu North West koso Kisumu North. Kisumu North West. Erokamana ahinya. Obiro kawiyo matin ka itwaluge.
Kamoro moro maintie Jerama Lulu TV wachako duoge thuolo mar ariyo antiere studio kaendi kod Honorable Kotieno Thomas waloso weche mopogore opogore mabende dhi nyime saniri ma wantiere piny mar Kenya. Chaka rwaki studio moso gandawa. Kamano moso uno kwe uru kendo. Kotieno kata pod wadhi nyime kod loso waloso mane wach nero kaka inyalo temo gayo kata geng'o muoch nero mar coronavirus mabende koro wuok niere. Samoro ng'ato nyalo wacho ni nitiere jomoko mana kaka wacho ni one third world country. Manyiso ni samoro bende nitiere jok moko ma yuto gi thin kata yuto gi onge. Ma samoro kata kidwa nyise ni mondo mi onyiew gima chalo sanitizers, onyiew kata gima chalo makori in godo kaini moro. Ole samoro nyalo wacho ni onge kod nyalo mar timo kamano. Iparo ni bende sirikal maduong' kata sirikal mag gwenge onego bene go a step further mar neno ni gi provide gigi e kineji. Ka masani koro chopo ni gigi koro gin gik machalo basic needs. Iparo ni bende en gima kare mondo sirikal orangane na chako rango ni to bende ginyalo provide gigi e kine oganda. Mano en adier, but kapok ochopo kanyo ero to it's en gima yot nikech ot kuch wan gi pi, wan gi sabun. Mano is more basic. Koro kuonde ma onge pi nyaka ema koro sirikal tere pi. Kuonde ma ji nigi thagruok gi pi nyaka tere pi to mondo ti gi sabun nikech sabun ma kawaida bende konyo gi. Kin ng'ama ong'eyo maluoko lwete sate ber moloyo. Ineno mana ka in gi nyachoni moro mikunyo dala ni kanyo ero to ikawo pi kube. Kisekawo kube tiliero gi pi titucho kore kama. Koro gitucho kore kata gien moro malore kama indi seche miwuok e cho tipudhe kama tilogo. Kendo ikawo mane timo nade? Iduoko. Tilogo gi sabun. Koro there nitiere easier ways mag timo gik miwinjo government owacho gi. We can do them in basic rather than kata bedo gi gima nitiere goni. Kaka sabun, mano is fine. Kendo ilogo maber. Koro onge panic. Ler in iwuon. Koro in kaka ng'ato in manyaka ing'ini to alogo di odiochieng'. Bang' kata kipori imoso ng'ato imoso siepni moro kata ni Jeff kora mosi. Many kuma pi gi sabun nitie mondo ilogi. Wek riwori gi ji sate ma unu dwa mana bedo machiegni to sweat and things like that. Kata ka koro sani idhi e gym to reduce. Koro bede yodi kanyo ero push-ups gi mokeme go kanyo. Koro weri gi moro ma ji dhiye mang'eny cha. Iparo na public awareness nikech ng'ene ji te bende samoro ok nyalo bedo na position mar neno kata TV kata winjo radio. Mind koro dock down to local leaders. Role mane monego benia wa local leaders timo to moloyo MCS ma gento gene grassroots kaindi. Ginango monego bene gitemo mondo mi gi make wananchi mondo understand gini eri mayot ahinya. Moloyo ni koro kokete kata dhongere kokete kata dho Kiswahili ng'ato wacha chani awinjo ni gimoro nitie coronavirus. What role should our MCS kata grassroots leaders play mondo mi ensure ni jopiny ng'ama nie ground cha owinjo gini eri maler to kendo ng'eyo precautionary measures monego bene gikaw? Yes, mano gima is very important. And abro wacho ni ka ng'ato kaka MCA nitie. Wawe kuwacho uru ni wadwa timo public participation. E gigo ma kaka ni dwa ger ndara, idwa timo ang'o gini go. Mago eko gin gik madwarore, yes. But aparo the same way mana kaka wadwa ni mondo watim public participation over things. Wadwa ni mondo watim for the world. Nyaka koro wakaw gandawa bende watim negi waketi mondo gi participate kwa kelo negi facilitators ma konyo gi mondo gi understand corona. Mara ariyo jok mwanyalo involve gin kaka Nyamrerwa, kaka CHW, the community health workers. Jogi eki gin joma nigi basic kata lony mar ngima. Omiyo gin jok wanyalo tiyo godo mondo wami oganda the right information magidwaro. Nikech information about virus oken gima tek winjo. En gima kata ka omi ng'ato gi charts mok mathin kata gamukuo komiya pictures to mago mane gima nyaka koro watim ni nyaka wamany Nyamrerwa gi jogo mo local community leaders gi ji te mondo wariwre mondo information ni ochop kamora mora. So MCA kadok piny nyaka elders nyaka chiefs nyaka wan wawegi jotendwa nyaka koro wariwre mondo wabed ni information machalo kama nyaka mi oganda
mondo oganda koro winji. Un kaka jotelo mabende un aspiring leaders, in bende se kao initiative machalo kama indi koso bende chano kao okang machalo kama? Mane gima chano kao kendo team na watiyo on kaka wadwaro ni mondo wa implement mondo kamora mora mo wuothe to wabed ka walando injili ni joga matiyo go mantiere ground mano wach ma wasebede piny mosekao wabedo gi our own stakeholders meeting. Yes. And seche mwabedo gi stakeholders meeting to wawacho ni well ma Indian community makoro watiyo godo koro wawere gi siasa gima watim sani endi wamany kaka wanyalo konyo Uganda wamany kaka wanyalo puonjo Uganda kaka ginyalo dak e yo makare. Yes. Tinyalo paro kaka ngene kaka janyuol kaka mabere koro nyithindo koro duogo dala. Iparo ni ang'o ma inyalo nyis janyuol, advice mane ma inyalo mi janyuol sani ma nyithindo koro duogo mondo mi gibed kod gi ute. Nikech samoro sani koro godgi e skul mondo mi giduogi gibed gi janyuol e ute. Iyudo ka janyuol moko bende mako kad mano chako sambaza nyithindo. We ateri Migori dhi lim Dau, we ateri Nairobi ke dhi lim Antini, we ateri kanye to limbe ni rima sani koro dwani mondo mi obed very limited. Mane gima wanyalo wacho ka nikech ing'eni kaka Lolwe TV chopo ne jite. Yeah. And we appreciate wanyalo chopo ne oganda mang'eny. Yeah. Wan be nyaka wachi information ne nyithindo ka oduogo dala. Yeah. Kaka government yongiso ni giduogo dala. Okongisi gi ni giduogi mondo koro gidhi limbe. Yeah. Sani gini ni sama onego bed ni gisomo. Koro wan kaka jonyuol wan gi nyithindwa nyaka koro wami tich e ot mondo tiye ot. Nikech weri kata gidhi limbe maoko kata mana nyithindo wuotha. Yeah. Ing'eni samoro ka nyithindo wuok dwa tugo oko kanyo to giriwore gi tugo to pod gidhi yudo mano pod public crowd. Yes. Pod gitugo gi jamoko. Maka tuoni ne nitie od gi nyathi jaro nyathini ochako miye embo chako ting'e mondo kel gi ot. Koro wawacho mana ne jonyuol ni kawe ting' nyithindo. It is our responsibility kaka jonyuol ni nyaka wami nyithindo chike magibedo go e ot. Emomiyo ber kaka ta nyithindo wagi. An gi nyathina moro matin ma penj gutino nong'e corona, ong'isa nong'e corona. Apenje ka corona biro. Iyudo ka yes nyathini gi information nikech opuonje school but nitiere moko ma pod onge godo. Koro in kaka janyuol bende emomiyo nyaka wabed current. Nyaka wawinj ni to information gi be wantiere go kaluwore gi corona. Koro nyaka wapuonj nyithindwa ma wang'is gi ni it is important for them to be there. No, be there ot kikiriure gi jomoko. Yes. Mano ren gima important winjo wachino maberenya. Bas kutino ka watiyo ka wadhi nyime kwatiyo kanywero. Wacho ni kaka achiel kuom jogo kuma bende intiere kod gombo mar bedo jatelo mar oganda kara mar Kisumu North Ward. Inyalo nyiswa sani ni to in kaka ng'ato wacho ni oganda bende onego beni bede position mar rango ni to en ng'ama tiyo negi. Ng'ama tiyo negi nyiso ni nitiere achiel ariyo adek ma samoro setemo onego ma inyalo point out ne oganda. In kaka kutieno ng'ama bende yero poko bede kom poko yiri kod jopiny to mano gombo mari. Ang'o gini minyalo wacho ni anto nyaka sani kaka kutieno ana setemo ABCD to sani makuru much mar korona ni ruwo en okenge mage ma ichano ka kaka kutieno mondo mine ni bende ikonyo oganda. Ineno mana kaka uwe korona ka uwe. To na iwinjo ka wacho ni pi en gima important. Kutieno ng'iyo wach pi. Kwa abro mana tamo mno ne oganda wa kaka dago kokore en kama ne onge pi to ka en kama onge pi to sani paro ni corona nyalo donje mara monda nikech gimilogo samoro onge to gin locals. Koro kutieno dwaro dongruok machalo kamano nikech abro siemo ni dago kokore pi nitie sani kaka corona biro wamanyo mana sabun to atemano walogo wantiere gi sanitary needs manentie school kaka dago thing. Ing'eni mago de onge chokwonde go kawuono. To ngiso ni skunde go seche moko do lor to kata ka nyithindo nipo nitie skunde kanyo tibro yudo ka skul no ero seche moko corona infections ne nyalo bedo mang'eny nikech ni spread ka lil ng'eny. So dago kokore kanyo kutieno nyalo siemo ni sanitary facilities mago gin gik motimo nade moloso. A ward Kisumu North Ward wantiere gi jogo ma bende onge udi. Kionge ot ngiso ni seche moko dhi jot kamoro. Mama moro ne nitiere mane ode tin to en gi nyithindo auchiel e ot. Koro kanyo ero kaponi kata corona donjo corona oywe jogi te. Kutieno dhi kanyo loso ne ot moro ma koro ginyalo lokore koni. So kutieno en ng'ama siemo gimotimo.
otimo kendo bodo bro medo timo. Ok atim nikech siasa, atimo nikech Nyasaye ogwedha kendo an gi magi timo makata irrespective of political ambitions magi gin gik timo. Yes, that is basic. Nyithindwa bende dhi school. Sani information dong ineno ka information is power. So nyaka nyithindwa yud education. Kutino nigi nyithindo mopuonjo, an gi nyithindo 30 matiere school. Seche ma nyithindo gi koro luo kane giwuok e community kata ute ma onge jomodhi school ne giduogo lando corona nango dongo onge kaka ne ginyalo duogo lando corona nikech seche moko gidhi school to being the fact ni koro gidhi school sani ka gidok molor school ni to gimbe gidok dala gi ka ging'eyo nango sani ave gonyo gi to gidok dala gi wacho ni wambe wawuok e school to duogwa nikech corona koro mama manyo kodhi school cha mama dhi penje ni to corona en nango koro miyo wamanyuru leaders makata gimoro timre kawuono to gigo magitimo konyo Uganda kendo impact in the life of Uganda. Erokamano ahinya Kotino Thomas okoni maber ahinya ambitions magi mag ko mag siasa kanyaso yibro neno kaka dhi gima duong' moloyo wakwayo Uganda wanisani nyaka koro bed motang' weche go mag crowded places kata kuonde mothung' kik ubedie luok lweti kinde ka kinde kaka nyalore kiseluoko lweti kinde ka kinde kaito ibed ng'ano ma bende bedwe ot kaito kifwenyo ni nitiere kod gima chalo kaka homa kata idwani mondo mifuol irang weche mag thieth mapiyo piyo weche mag limbe ohelo bende sani koro wabedu dala kik imos ng'ato fuafune Yesu kaka fuane nieri mondo mi wakedi wakony sirikal kaachiel kod oganda wekedo kod weche mag coronavirus. Goriti ne jokanyanam. Aduoko nero kamano jokanyanam to ng'euru ni lolwe TV marwa. To akwayo ni komo se dong nono. Warito mana firimbi kwa IBC. Kutieno nitie na urukura mondo wakony Uganda. Erokamano Nyasaye gwedhu Jeff erokamano. Na kwa chakora kendo ritu masani hana Jeff Lombaka.